sekete. Ay matayo. Ay. Reke sekete raka sakata mbutile kiambatas. To sitengenya ngenya asanda ora sitengenya ngenya. Jati chuoto Roma kimanade. Roma. Reke sekete tiliambu kiambatas. Roma ko jati chuot makata mo jati chuot. Koro jati chuot. Ni koro ya wawe. Kata ka ro ko jogo magambe koro nyama karoma. Koro timnia koro mana jadi chuot kona dani lemna. Idwaro nang. Adwani lemna. Idwaro nang. Adwani lemna. Atimango. Adwani lemna rabonda. Mia second. Second adi. Mia second achiel kende. To kilemna ya jati chuot yawa. Rabonda gini kai kwalo. Ile gima timore. Aya nuone gina winji. Koro adwani lemna. Nakoni jinja ni lemna wuoche na olal. Kawuono rabonda olal. Nyocha ka. Wachi piyo. Koka gwende na ariyo ayudo mana ka ode. Mokwongo iluonga nang. Jatich ruoth. Isenena gi ruoth iluonga ni jatich ruoth. Inane buta dongera neno koka ini nyanya bedo ka jatich. Mawasimu wiya. Aweyo to jatich ruoth ngaluonga ni jatich ruoth pile kawuono ke jam kore yawo. Ajam podo kata sadaka mokele kanisa. Nisa niluonga ni ang'owa. Sadaka winjo wuoyi matin. Sadaka dong kochuno ni ng'ato nyaka kele kanisa. Owinjo wuoyi matin. Kare luonge wa ni jadolo. Oma iwinjo wuoyi matin. Kik poni luonga ni jadolo. Kata jadolo oma kik miya pango. Koro kidwa lemo na ti wadako nyaka to winjo tich ruoth ti koro nyaka jo tich ruoth yawa. Kare wawe amsitena kwa. Iwe ni kan. Aya bine. Bine tachumura. Mokwongo wawinjre. Adwani wawinjre. Kik wachwanyre. Ok adwana chwanyra gi nyirombe. Okadona chwanyra ga nyirombe. An nabiro mani lemna. Ibiro na lemni. In igolo sadaka. Sadaka no kagolo. To sadaka dong poda biro magolo mbele go. Ini nalamu ni pani abi kowengango. Dong sadaka imotio kaka fea moko go sadaka malu. Dong igalo mia achiel gi 22 dong abiro golo ni sadaka. Alam idwa na lam ni sana abi kowengango ko kimia sadaka makowego. To ni kona ta golo chunglo lapo ochunglo ko ting sadaka no katero male po. Next time ni obiro na gik manono ka gimeno mia fea manyaduoko utingo go sadaka. Moko kata siling abiche moko gole sadaka to an odwani agol mara mantin mani ofuko ni aternego fea malo. Mano gimok nyalre. Kendo ngata mayudo ko okomiyo jadolo sadaka obro neno.